puotho ninde kaunti ma Siaya koso chenro mane muntiere godo? Ago erokamano. Gima wachono en adier to adier ahinya nikech nitiere okang' ma osekaw mang'eny e higni 10 ma devolution osebedo to moloyo e higni 3 gi 3 months e administration marwa ma waneno ka koro gigo lokore. Mano to adier ni kane wachako ineno ka neno pur moro ma ji timo mana mondo oyud gimo chame iye. Wacha adier ni puothe tindo. Gima adwa wacho ni gigi lokore sani. Chon niyudo kaka wasebedo kwa wacho ni ji ne nigi puothe mane nindo nikech puro ne tek. Kipuro nyaka iti gi lweti, mano be expensive. Sani waneno ka ji mang'eny tindo gi tingni kendo gikawo machinery omiyo idle land sani ok ng'eny ahinya. Wayudo kendo ni ne nitiere pur ne en gima ji ok olony ahinya. And mano sani king'iyo kendo kwakwano number of idle land dodok piny matin. Pod wamedo jiwo jogwa nikech king'iyo mondo ji opur yudo ni samoro ng'eny ji ging'iyo mana puothgi ka dala. Koro watemo jiwo ji mondo gipar ni kata kama luongo ni dala no pod anyalo puro. Gima nadwa wacho maduong' ni ok wanyal ringo kuom adier ni puothewa tindo. Wan waonge gi land moko madongo kata ni ng'ato nigi eka 100, 500 omiyo sani kaka wapango pur en ni puothewa matindo go waluongo gima waluongo ji ni wa cluster, waluongo gi kamoro achiel. Iyudo ka wakawo cooperative ahinya mondo koro ka ubiro kaka jopamba to gi puothewa ma pod tindo go pod wanyalo bedo commercial, pod nyalo kelo ohala, iluongo ni commercial interest. Wayudo ni puothe matindo go kwa biro ma extension pod wanyalo tiyo kodgi. Koro wach lo to tek, makata waneno kuma watimo irrigation madongo, iyudo ni kane gichako nen kama duong' kendo idwa no riw ji, lakini eiye kanyo the total gine land te maduong' dhi over 6,000, lakini kikwano achiel kachiel tido ni ng'ato nigi nus eka, ng'ato nigi eka 2, ng'ato nigi eka 3. But koro approach marwa kaka watiyo kod yema koro pogore ni gitindo gi puothe matindo gi wanyalo kelo ji kamoro achiel nade mondo gitim ang'o pod giyud gima giyudo. Koro mane gima ande mamiyo watimo gima waluongo intensive farming rather than moro maduong' ahinya cha. To kodhi marach. Hapa ni okang' ma county kawo sani kwa tiyo matek gi national government waneno ka pur lokore Siaya. Erokamano. To seyo machielo Elizabeth kama intiere kanyo, seyo machielo mabende koro wuok en tingni mabende kaunti ma Siaya kod Esa. Wachore ni tingni mabende kaunti ma Siaya kod Esa wuok mana counties mamoko. Tengeni kokele kaunti ma Siaya to koro kod Esa to bende kod Esa nengo mamala. Lakini chenro mane mabende kaunti ma Siaya nitiere godo kotende kod mamar neno ni nengo makama samoro dok chien mar mondo bi jopur bende winje wega. Mano tadier, igari do mokalo ne watimo survey ma ne wafollow nengo kaka mek tingni. Kendo ne wafuo ni tingni mani Siaya kae ng'ama gin mek jomage. To adier ne wayudo ni ng'eny gi ne aka Jolang'o, ne mabor, kendo kane gibiro to gin mane giwacho nengo. Koro kochopo sama koro idware kabisa to nengo ne dhi kata 4,000, 5,000. To kata mana kaka ne gipuro be ok ne gipure quality maber nikech kata mondo jatim opurni onyalo ketho lowo kata onyalo loso. Koro kane wasetimo survey ne watimo gik moko ariyo. Namba achiel ne waloso gi jotingni, wan gi local owners madhi sani tini ma jo-Siaya ma jo-Siaya wuon dhi gimoro just ok ochopo 100 lakini dhi gimoro 80. Mondo wakonygi ging'e kaka irito tinga, ging'e kaka ginyalo puro, wambi koro wadhigore kodgi. Mar ariyo, mar county ni wamedo jiwe, to mar county ni timo gik moko ariyo, nikech samoro ng'eny ji penjo tinga no kaneno tinga, wan watimo gik moko ariyo. Namba achiel, waketo nengowa, nengo manyalo koro miyo mar open market ok bed mal ahinya. Masani waneno ni kar mondo tingo dhi 500, 600 cha. Sani wayudo ni wa stabilize market. Mani gima chiel matinga ma county timo. Mar ariyo, wapuro e yo makare. Jatinga mekwa gin trained kendo ka gibiro gibiketho ni lowo.
koro gipuro kendo encourage ni gitim harrowing. Mar adek, wapuro e yo mang'eny. Nitie moro ma iluongo ni ridging. Ridging en moro ma ok oket lo ahinya. Koro wan watemo expand mondo japiny ong'e. To mar ang'wen ma watemo koro pod wawuoyo ma ok anyal wacho mang'eny, wadwa ni jo cooperatives kata jo wards kata mana farmers kobiro kamoro gibed ni mar tinga gi. Koro miyo watimo gigi duto ok mana ni tractor, watimo gigi miluongo ni mechanization. Kaka wach puothe matindo, puothe mag Siaya nigi tabu moko matin. Iyudo ni tinga samoro ok nyal chopo kuma en e iye. Mar adek, gimoro ma kata land preparation watimo, samoro iyudo ni osike kite ng'eny. Koro sani bende wasebedo gi partners mang'iyo ni kuom land matin gi, tractor mane ma inyalo tim. Koro nitie moko ma two wheeled ma inyalo bedo ni kata gweng' jomoko riwore to ng'iewo. Omiyo en okang' ma wakawo, en okang' ma wawuotho godo